machiegni kendo nyakwara mogi wadonje kidienje mag sigana gin kanye man kaka juma ka juma okelo ni chenro mar gin kanye kawuono wamanyo ni jakedo kendo thuon luo Achieng' Oneko e tielo mar ariyo wamanyo ni twech mar Oneko e jela kod twech ma ne oketne mochuno e dalane. Walter Nyambaga nigi mathoth. E tielo mar ariyo wuod Achieng' Oneko Profesa lero kaka wuon margi ne ochiwo negi somo e kinde ma jok mamoko to ne yudo thuolo mar dhi somo oko. Nyimine na gi owetena odhi skul maber. Yes. Mana pani mano dongruok mokwongo nikech mane kamiae kidhi oko. Sana sana ndalo mane wach ni koro igine manitero ji oko kapok oyudo huru. Ne nitie jok manitero ji oko Russia, jok moko tero jok mboya tero ji gine USA, America, Okay. Koro kar kanyo nitie jok ma no yudo migawo maber training yudo maber magiduogo ka gikonyo piny. Gichamo nyadhi kidongruok ma Achieng' Oneko ne okelo e kar chung' od bura mar Arieda. Constituency mar Arieda maduong' unyalo neno chon ne waonge gi nderni ma wan kod kae. Uyoma ing'e ni en e piny en mwalo koni. Koro nderni ma gine wach ni Kisumu kadonjo koni mago ne onge. Gimoro kaka gine sitima bende ne onge. Sani wanyalo wacho ni wan gi dispensary mano babo Mzee Oneko no kelo. Mar ariyo imbak no chakre gi gine gi kata school makar ka nikech ragengni an adhi ragengni school. Ragengni bor ka kar kae ni ragengni wach ni kata maila ng'wen ka kar kae. Koro nyithindo ne waneno kaka nyithindo di school ragengni tek bor. Koro kar gine wan gi gine gi primary school karka ma en no chako kata mano hospital makoro wan go mulo ni dispensary to kata mana sitima makoro waneno kan chieng' moro kwa bet kode ka koro wago mbaka to penja ni wuon wuorwa e kunya waka ka iluongo ni kunya wan gi dispensary kaya wan gi primary school to wan gi secondary school magi gik mana Chieng' Oneko tere gima kuro waonge to naneno ka ng'eny gi kuro wan Bende gigoyo buk man kod sigana malach e wi shujaa ma thuon luo Achieng' Oneko. Buk ni apani en sigana wach ni en sidinja 4. Mokwongo en kakodak kapodo nyathi kodhi e skul modhi nyaka gine Maseno makoro ka okoa kar kanyo to odhi e meteorological department. Yes. Mana achiel mano oketo gine wuok ne uyoma kodhi ka ubro wuotho nyaka kuma koro no chake. Ochiwo wuodhe to kod kit kaka siasa mare ne chalo. Ka kar kanyo to donje koro siasa. Donje siasa ma otemo bende bedo business partner mar ng'ane mar Oginga Odinga. Mar Luo Thrift. Okay. Bas kar kanyo pogre kar kanyo ochako gine wach mar siasa makoro beti nyaka thosani. Mar adek ibiro yudo ni kowe siasa no kowe ndalo go eko kendo donje siasa mar independence. No detention ma nyalo wacho matin bende to kowa kar kanyo to odhi e siasa mar after independence. Ngima Oneko ne ok obedo kod familia mare kuom thuolo malach
nimar ne sirikand jarachar ne siko ndhiye kinde ka kinde. Mokwongo omake 52 ne an jahigni ariyo gi nus. Koro ok nang'e gik mang'eny. An onyuola 49. Bas ka kar kanyo to ok anene kendo kosemake nyaka 1959. Manyiso ni an owadwa maduong' miluongo ni Dr. Ongonga Achieng' en onene nikech onyuole 45 en jahigni abiriyo kanyo, auchiel abiriyo kanyo. To owadwa matin maluwa miluongo ni Lwando Neko en koka nonyuole. Koro an to 52 nyaka 59 an ok nang'e be ok nang'e no chal nade. Ne nitie gino moro achiel kende, picha moro achiel kende mane gigo gi Oluoch Okelo ma nang'iyo ga iwachona ni mane wuoru. Pok na nene. Bas koro an anene e detention camp Marsabit kwa dhi lime mwabet kar kanyo higni 2 ka wan e detention camp kwa bedo Marsabit kar kanyo. Marsabit detention camp ne nitie kuche lilo, wane joluo kende mane nitie. Ng'eyo ne watindo komake 52 an anyuola 45 mana an jahigni 7 years. An apenjo mamana ni kaneno kimako babana gi wasungu moko to babu kwelo, to mamana obwok koniyo kokwelo mano bang'e kosemake. Koro wadong' kendo to mama babo be kanye. Yes. Nyanno ka gino wasungu moko biro ka ire ka iri okwelo nikech wang'e ni joma imako gin joma okwelo. To mama oneno oyo en wach piny emomiyo mak babani. Koro nabedo politically conscious chakre tin at the age of 70. I was age of 7. To joma ne gino lit negi ahinya ne en mamana to gi Jaramogi Oginga Odinga nikech ne giseng'ere nikech Jaramogi Oginga Odinga ne en japuonj baba na Maseno mane ong'e ni Achieng' Oneko en nyathi maber, en ja sport, otelo ni dormitory maka. Koro ne ging'ere gi kanyo maka Jaramogi nowinjo na Achieng' omaki ne lit ne kabisa. Ketho mane mani tude godo otimo ang'o? Ne wacho ni gin joma this 6 Kapenguria 6 gin joma nokawo oath remo nikawo oath ni gin nyaka gigol jo Ingresa e Kenya. Ingresa nyaka dhi. Bas mae koro nineno kore ka gin jok ma relatively educated, joma enlightened. To mano bendo yudo ka Achieng' Oneko gi Mbiu Koinange ne gisedhi nyaka London magi present a petition to League of Nations. United Nations ndalo ni iluongo ni League of Nations. Koro gineno ni Kenyatta to bende jaduong' magine to kijana ni ma nigi weche mang'eny. Koro nyaka otim ang'o? Wagoyo pingo. Ema nineno ketho. Piny chalo nade? Piny utuk? Nikech gima notuk jo Ingresa ahinya ne en Mau fighters. Nikech gin e bungu. Gin e bungu. Omiyo jo Kikuyu mang'eny kabisa ne imako, not ni gin jo Mau. So long as in ja Kikuyu timaki we ni nyaka ibed ni in ja Mau. To koro ji auchiel gi eki gito koro imagine ring leaders. Kose mak gi to ging'e nang'ono joma gore e lweny manie i bungu kande bro dok chien tok notimre kamano. Kapsabet ne bende a sort of a restriction. Ok no yiene mondo odhi e town as such. Kata kodhi e town to nitie ji maluwe. Okay. Yeah. Kanyo to bas kuro wabiro dala kar kae. Kar ka bobetie for dweche moko.
kok oyiene mondo owuogi e dala kar kaeni. Omiyo ni koro jogo mako Kenyatta, jogo mako Achieng' Oneko ma en Secretary General mar Kenya African Union. The only political parties ma jarateng' nitie, nikech ne onge political parties moko. Okay. Ne en Makau kende. To okil mar baba ni minyalo paro ne en ng'a? Negi ok ne en ng'at achiel. Ne nitie Muhindi moro, Kapila, ne nitie DN Prit, to ne nitie ja Nigeria moro bende nobiro ka. Ne gin okil manyalo bedo kata bich kanyo. Tim Kenya mawakeni Malkia Strikers orido rako margi ka giikore ne tuke mag higa mag 2026 mar CAVB magibiro